awacho mana kama Kenya nitie to kanyiso jowinjo kama antiere an be mondo abed e Kenya no aparo mano biro bedo makosa maduong' kuom mana biro kwayo thuolo no ni ka wang' watieko twak to dakika manok wang' ni miya kaka nasekawo thuolo nikech wadhi e tich machielo chakre saa 2 mondo mi awuogi Homa Bay County to kendo awuogi Kenya mane ka twak maroma kawuono odhi bedo nyangafu kendo odhi bedo complete abas anyalo wacho gik moko to kare kanyo waonge mondo jo Kenya gi jo Homa Bay ong'e ni to an kaka woman rep ma Homa Bay moyier gi kura modhukno wan kanye an kanye gi tich mane jo Kenya mana dhi bedo kamito kata mana juma ni to kwayo makende mano kamano to juma ni mathoth otimore ken maber gi marach ni juma ni mane juma ni ana wacho ni gik mabeyo nitiere mosetimore tan kechi wacho weche adek ngina japuonj koro wadwa dhi mana gi agenda kaka ne wacho achiel idwanwa wache mafuta weche mag liet mag siasa mar adek okang'eni ni wacha mar adek nacho ni telo maber nang'o ahinya telo maber nang'o koro agombo mondo mi awach ni gima lich matimore sani en penjo ma jo Kenya penjo e wach mafuta to kendo aneno ka jotelo owuok mopogore ka ji duto te wuoyo e wach mafuta nyoro nang'iyo news aneno ka nyaka jo Kenya duto te sectors mopogore obed jo ngware obed jo matatu obed jo buses ne ji wuoye jo EPRA bende wuoye wach mafuta ne gi wuoye legal notices kendo ne gi wacho ni gimbe gidhi temo mondo mi gik moko dhi makare naneno ka ker kani Kisii bende wuoye wach mafuta matiende ni mokwongo namba 1 wach mafuta ni en wach momako jo Kenya duto te mano nyaka wayiere wach mar 2 nengo mafuta jo Kenya duto te yiere ni ok owinjo dhi malo wach mar 3 jo Kenya yiere duto te ka winjo kaka giwuoyo obed jo DCP obed president obed jok mani piny nyaka ng'i yore duto te man nengo mafuta ni nyaka duogo piny to kendo nyaka ng'i yore duto te minyalo ng'i ni to japiny seche ma nengo mafuta dhi malo ere okang' minyalo kaw mondo mi gibed cushioned gima wachakwa yiere mana neno ka ji te oyiere makata an kaka jaod bura nasiro en mani seche moko yo mwawacho go gik moko wawacho gik moko ka gima wadwan wakaw okang' mar yad more siasa wawacho gik moko mabeyo to wawacho gi e yo mok ber wawacho gi e yie mar buok mondo mi ja Kenya owinjo bed ni winjo gik moko e yo maler aparo ni wan kaka jotelo owinjo wapogi miluongo ni siasa gi service delivery tiyo ne japiny gi goyo siasa magi weche mopogore an kaka jaod bura Homa Bay ok dagom mondo wach mafuta ni ukete siasa dagom mondo mi okenge owinjo kaw mondo los wach mafuta ni nikech adieri manduk ka nengo mafuta ni malo nengo gik moko te ni malo mana diera makende adieri manduk koro wawe kete siasa gima nomora gi ker mar Kenya ok nasiro ni koro adwa kete siasa o penjo jo DCP ni to kwa keto siasa wach ni bedhi keto okang' mar solution watiga kili an kaka jood bura awinjo ka jo DCP bo mulo ni wan kaka jood bura Moses Wetangula owinjo ng'e ni within 7 days oluongo bura mondo mi wang'iyo kenge gi chike manyalo konyo wach ni nono to gidhi luongo ng'anyo ana wacho kaka jaod bura ma Homa Bay wach mafuta ni nyaka jotelo ng'i wang'iyo ni iwacho ni dhao gi lwenje mani pinje ma oko kelo chandruok naneno analysis moro seche mane ndiri nyoro gi ne e TV kane Citizen ogolo ni East African countries bech gi mar mafuta aneno Uganda aneno Tanzania aneno Rwanda ne gin piny matin kaluwore gi marwa taneno kano bedo proposed mamano ne giwacho ni tiyo zinarali yes chik be nitie mabak mano ni VAT mar fuel owinjo move quickly from 18 to 8%. Anadwa wacho ni wach mafuta ni adieri manduk kwa keto our political interest aside a solution must be found. Yeru kama na inya tadoro mar mon molos ko tende kod wach mano mar mauta chinta rika paga ngwen mar dwe kodinya korom gajwanga duola mano mar EPRA dalando nengo manyien omiyo rucha negilando nengo manyien nengo mabende nokelo to